Gaboro tok sadek maro kinyi makoro nyakoro mwajwang ma en mbaka ma bende nigi kore ma opogore na penjo kaka pok ne wakao yweyo ne weche manyen ma sadek okinyi e Ramogi FM. Nyarawila gini keto siasa mar ODM kanye, josiasa ma Kenya kwanza kanye. Piny ilu wasebedo kwa neno ka chapni wasebedo ka nitie mang'eny mokalo kuom josiasa. Governor ma Siaya James Orengo nowacho ni ODM pod biro bedo mongirore kado bende jakom biro dhi Addis ponono gini olwar ne. VJ kiwinjo ka ng'eny jo ODM kawuoyo kata jo Azimio nchi neno koluongo statement oluongo jo fwambo mogolo statement magiwacho ni gimbe gisero Dhii Raila AU commission. Ting'eni kane pok giwuoyo to ne nitiere msuko maji neno ni gini nyalo kelo tungni e Azimio kendo nyalo kelo tungni e ODM. Kanchi seneno nchi josechako bedo gi gimiluongo ni political alignments. Mane ji osechako ng'iyo ni to mbele kuchocho wadhi timo nao nikech ng'eny ji nitiere mabang' tok kura mar 2022 ji ncho wacho ni Raila notimo ang'o orumo manyiso ni risasi achiel manodong' godo cha noserumo. Koro paro ni ng'eny ji nowacho ni koro sani nyaka koro ging'i kaka gipangore. Ing'eni nyocha nche gavana Manyeri Mutahi Kahiga nowacho ni e siasa ka onge hera. Hera en mana mar jaodi gi chiegi. To kiwe ni siasa nitiere gi hera to onge go. Pile wacho gani in politics there are only differing interests. To sama uwinjoru maber to interest converge. Koro ing'eni kata jok manche wuok tung mosuo manche ng'iyo ni koro Raila otimo ang'o orumo. Koro ing'eni sani nyaka doge drawing board. Mana kaka Azimio bentie jo manche nchi neno ka korona oling e Azimio kata principles nitie moko manche neno korumo oling nyaka nche nadko bed mochak kao views. To ni neno kasani kane wachra owuok to ni neno ka giwuok manyiso ni gimbe ging'iyo ni to political alignment machakore manyien ni to gini wewa kanye gidhi wewa kama koro kwaling to walal koso nyaka koro wambe wagol wiwa mondo neni kama wantie. To gimane Azimio timone en gima ber kabisa mar wuok mondo ginyis ni position mane magintiere. De gibed ni pod giling sani mane kama dikoro ni timang'owa ni wacho. Nikech ineno kane handshake mar 2018 notimore. Ni neno kane jo NASA no sambaratika kane wacho ni Raila no kotimang'owa no kowuoyo gi principles mag NASA monyiso gi kaka handshake ne dhi timang'owa ne timore. To be kata tok mano no konyisgi ni to handshake ni nang'o. Emomiyo kane ogik chieng' mar January 30th mane Raila bedo sworn in kaka the people's president. Moko ni winjo kowacho ni Nigeria namba nok ti. Omiyo nok gitimo ang'owa nok gidhie swearing. Temo mineno ka kata handshake kano biro toke match kanyo. To ni yudo kane ok gine e achiel mano. Koro paro ni also ka ging'iyo kuma ne giaye cha to ne gineno ni sani nyaka koro giwuok mondo gitimo ang'owa gimbe giwach kama gintie. Ma chako duokowa kata chama mar ODM. Ing'eni chama mar ODM kaka ntiere joma ncho osewuok tung somo wacho ni wan koro watiyo gi sirikal. Nikech ne ging'iyo mbele. Ni to koro kwatiyo gi sirikal mbele kata cha ka kura manyien biro to wadhi bedo kany. Nikech ne ging'iyo ni maybe Raila kura manyien ka biro dhi bet maonge kata kaka mnchi neno ka Kalonzo wacho ni ano kachaka abak ng'ato. Kochopo kura mabiro tambe nyaka koro jo ODM duok lwetgi. Koro yudo ka gini ng'ato ka ng'ato inyore. Jo manche ni e ODM manche timo iluongo ni page manche ndiko barua ne jo manche support sirikal ka ginyiso gi ni one opposition nyaka wabed strong. To kata jok manche osedhi ka sirikal ka be koro nyaka ging'i kuma gintie nikech gimenche koro ginyono jogi nikech nche gineno ni migosi Raila Odinga orumo. Ting'eni koro sani nyaka kori bede system nyaka kori chung mondi bede iluongo ni the right side of history. Koro gini ng'eno bago jite kata ka wawacho maber ni ODM biro bedo imara to nyaka ging'i mbele ni to koro ng'ama nyalo tayo gino ma strong mbele kata cha nikech Raila to nitiere kendo wacho maber ni onge chik mabro timo ang'owa mabro nyise ni koro konyal bete active politics. But koro nyaka ging'i ni to ng'ama bro wuok nikech sani koro onge 6 piece. Sani koro onge wadhi go lweny malo. Nikech wasewacho maber ni Kenya emo nominate Raila. Ok Raila nominate en owuon. Manyiso ni nyaka koro tige sirikal. Higa achiel mar campaign ni nyaka higa mabiro February cha.
nyaka koro Raila tiga ngowa gi sirikal. Koro kae sani nyaka gimbe koro it's a delicate balance. Nikech koro kata kidwaro dho sirikal tidogi ng'iyo niya shuttle diplomacy sirikal emochung'ne. Magol nyaka pesa. Magol nyaka pesa wan kure. Erokamano. Gavana nitie gimoro mano ka chok